Kaunti ma Migori en jochung' kombe mag MCA mane oyudo tiko mar ODM welo Migori kaunti nogono. Koro dwaro mondo oganda ogochne jogo ma ochung' mana gi ODM mong'ere kaka 6Ps e yiero mabiro. Ka gilose nyasi mar goyo erokamano kaachiel to kod duogo dala mar jochung' ODM mar West Kanyamkago Bernard Omondi Gwonyo. Wacho ni wache mar 6Ps ema biro miyo Raila Amolo Odinga kod teko moro e seche ma obiro telo ne piny mar Kenya. Korka MCA ma North Kanyamkago Jojo Mamba gi nyawadgi ma South Kanyamkago oseyo jotelo mo nyaka gi sani koro gin gipogo mano oganda kowacho ni oganda nyalo riwore kokadho e goyo ne jokanyo mag duond bura mar ODM ahinya te kaunti ma Migori ma koro nitiere dhoudi mopogore opogore. Omamba wacho ni gikawo campaigns motegno ne jochung' mag ODM, jood bura, women rep, senator kaachiel to nyaka kom mar gavana gin mago motimnegi campaigns motegno. And the chair with powers bestowed upon me as the chair ODM, I now hand over the certificate and declare Bernard Omondi Gwonyo. Leo nimesikia our next speaker akisema kuna no mia na no. Huko kwangu kuna ingine imeanzishwa juzi inaitwa no Wach. Kwa hivyo hiyo makanisa yote sisi tunajua chama ni ODM. Chama is bigger than an individual. The chama is your instruction. What about that? What about that? Forward march! Don't step forward! Forward march! ODM Kokuyuro Kombegi. To Samaruto Nikejuruto Raila Dio. Samaruto Didi Court. To the Tio West Kanyamkago. Okoni Kata West Kanyamkago, Chama no Noko Yombi. Kata Kiakure, Chama no Noko Yombi. Kata Kiakure, Chama no Noko Yombi. To Jaji Nieto Koni, in view of the all the above, I hereby nullify the election of the president of the Nikejo West Odagede Gwonyo mano team rene wanyasakia. Nikijwe kitero nga moknyal. Koro mi wach independent go penye ni rais marito nga. Uno dhi lal to neno. Gowuru kure ODM Raila Odinga rais. Jopinye machiwo telo ka Nyasaye gwedho. To an ang'eyo ni mirima to ok telnego piny. Ayany be ok telnego piny. Goyo kor be pok nogero piny. Omiyo an ok abi yanyora kode, tabro nyise ni mondo riti tarik 9 dwe mar 8 wadwa nyise kaka igero piny gadieri maonge mibadhi. Omiyo kuwa jodalawa ni an ok anabed gi mirima kata yanya kata go kore to une musemiya gini endi kendo ang'eyo ni tarik 9 dwe mar 8 udhi podha machame muma. To koro kuyiero ni uwacho ni koro nudwa yiero independent, udhi golo barabara kanye? Ka independent onge program mar maendeleo en mana lal nikech en achung' kenda makata ng'ama ochungi onge.